ji seche ma imbi sebedo kae kineno kaka weche timore samoro polise mako ji to giumo wang'gi gi mtokni ma namba gi ogol tiwacho ni mago polise. Ang'o ma ji ok winji, ang'o ma lal ne ji ka, ang'o ma jopiny ok understand un kaka ji mosebedo ka tiyo obila. Police ok nyal bedo maonge special units. Special units gin units mang'eny. Omiyo special units nitie. Kata mana, no, it depends ni luonge ni special nango. For example, wan gi homicide team. That's a special unit dealing with homicide. Kata kanyocha wan gi problem mancha wan go through wacha. Yoro, apart from bedo gi jo DCI gi Western, ichak yoro a special team called homicide team. So investigations nigi so many various departments. Kata mana joma timo for various forensics, different ones. They are special in one way or another. So kwanya wacho nitie team moro mana mar nego jo Kenya. We don't have a team to kill Kenyans. What we are saying en ni ja Kenya moja kuo kaina moro manyoshi neno konego ng'ato turwa. To en gi bunde okachiel. Moro mar ng'amonegi moro be mare. Onge shortcut about it because awinjo ka jomoko wacho ni to dakumake. Yes, imaki ki surrender. If you don't surrender, you are fighting. Ang no maki nadi. You have to be fought. So you can, police ose neg mang'eny ka fight criminals. To an gima paro en ni nyaka wang'i ni to conflict. Ang'o makelo conflict between japiny gobila. Nwach gima ne aipo wuoye ni giwuoyo kalure gi weche mag Gen Zs to gi weche mag demonstrations mosetimore. Man ga lot of controversies. Nwach ojiro koso mo constitution article 37 to wacho ni kidwa demonstrate ti demonstrate peacefully maonge silaha unarmed. To chieng' mo wani demonstration timore kichiewo gokinyi wachako ga gi Migori. Giseketo tile ndara, gisewang'o, giseloro ndechni kama mtokni dhiye onge. Mano ken demonstration. Mano is a criminal act. And asewacho ka severally ni such conflicts because ang'o ma parliament otimoni, ang'o minya wuok kucha tidhi ana protect area like parliament to still imuko fence tidonjo kuonde moko moikie former president, the first president ginika ing'e ni jolweny ni kanyo tituro those poles, tituro those flags, tidhi timoko march. Okay, mano kin ng'ama dwa timo demonstration. Demonstration en ni inyiso ibedo agitated over an issue. Inyiso I protest over gik moko miparo ni timore maricho and you can be able to explain them. To ndiki gimoro ni Public Order Act iwacho ni chike ma rubeni luwo kidwa timo demonstrations. Omiyo ni neno kata ka kuonde moko gidhi ma jo demonstrators wang'o tend ng'ato gichamo chiemo te. Joma nondiki otendno lost their jobs. Kijiro Nairobi ka ino anka giwang'o duke ji. Actually, interestingly, negi target duke Oriache gi magawa magi. Kora kanjo mage mane fight Goria manigi duke e town ka. Giwang'o kuonde mang'eny, Uganda House gini kure giwang'o. The police has a duty to protect jite. Nyaka ng'ami wang'o no. Iminja. So gima nyaka wang'e en source of conflict. Mondo wabed joma dissent. Ni kwa dwa timo agitation, dwa timo peacefully. Okay, kata nasani, Ruku is trying to create gimilongo ni public order. To gik ma Ruku wacho ka, gin gik mano ipokondik, gin gik mosebet within the Public Order Act. Means ni kidwa demonstrate, tiwacho 3 days before and not more than 14 days before. Kidwa demonstrate, wabedo gi ng'amilongo ni convener. Ing'e nyinge. Convener ni nyako bed present or nyako assign ng'ato mabedo present. Mondo o control joge, mondo kik tim gik moko in excess. Nyaka polise moko nonegi in the process of demonstrations.
and ok inyal nego ng'ato achiel kacha to jomoko weyi. Koro an awacho ni nitie source of conflict. Nyaka wabed decent, nyaka wabed gi some sense of decency. To kane waweya aweya Kenya ni koro police oweya aweya ni ji demonstrate, ni koro ji odhi State House gi riembo president. Joma dwa riembo president giwacho ni gin faceless, nameless. Koro ipendo kata ka giriembo president to ng'ano madhi bedo president. To bende on top of it, constitution ma giwacho ni giluwo ni wacho nang'o? Constitution ma Kenya wacho ni kidwa golo ker tigole within what? The constitution. Yeah. Either otho, deputy ne tiyo, or githo gite, okel speaker, irito yiero, or udhi e ballot, ugole. Kasa ni America kawuono yiero. Omiyo source conflicts go emwawe. Wabedu ni gimoro kitimo titimo within the law. And wabedu joma nyalo condemn both sides. Police kotimo marach. Nyaka wawach ni police otimo marach. Ok wanyal yie ni police timo gik maricho. Ni to wang'iyo to walinga linga ni police. Tij police en protect japiny. Omiyo police okoro bende timo gi marach. Kotimo gi marach, and mano bendo ka gibedo dealt with, itero gi nyaka e court. But japiny bende otim gima sharia timo nade wacho. Okay. So gima important en ng'iyo source of conflict. Nito ji disagree kanye. And can we agree wate ni kitimo gima rach tibedo dealt with in accordance to the law? Okay. Yes.